wadonje weche mamoko. Nitie paro moro manitiere ni projects mane jatend piny obiro chwe wang'e Migori gin moger kod NGCDF. Thothgi skul manoyaw Rongo gi mamoko. Jatelo ni nitiere moro mane oyaw kata mano biro officiate moger kod county. Jatelo kane wawako mondo obi Migori County, jatelo ne obiro Migori County mondo lim jo Migori County. Okay. Seche mane obiro limo jo Migori County, ne onyalo neno project mora mora maduong' mondo nikech ne otimo stop achiel. No onyalo neno project mora mora maduong' madhi nyime. Aeto owacho gik ma osebedo ka odwaro timo ne ji Migori County. Okay. Kidhi kama ne nitiere Rongo, magi e gik mane wakaw Rongo, magi e gik mane owacho ka in Rongo. Nowacho ni obro construction mar Kosir market dhi nyime, construction mar Opapo market ni e plan, affordable housing in Rongo, dhi ochakore construction of mar hostel mar Rongo University, dhi chakore construction of Rongo modern market dhi nyime, upgrading mar Kosir Rongo Chamgi Wadwa Wendo bende ni a plan, to gi chata ma Kamagambo University. Koro kama no nyalo limo mane osegedi ne en kamora achiel, mjumbe nokwayo no lim banyo. To mano en gima nochak ger e 2017 nyaka sani. Omiyo wan bende dine wabed ni walaro kode ni watere kate osuptal moger gi county. Onge larruok. Atadwaro nyisi. Gigite gin mag jopiny. No, gigite mag jo Migori County, tane jatend Migori County, kendo an jatend wajumbego. Gik ma ineno motimo Rongo gi. Watimo Rongo gi Rongo ni kanye Migori County. Uriri ni kanye Migori County. Ng'ama jatend Migori County Ochila Yako, mago sub counties. An gigo te arwako, kane mayudo ber. Okanyal kwedo ma mjumbe okwayo. Ane mayudo ber to wan gi projects wa. Mabendo timo kaka serikali. Mang'eny, adwaro nyisi kwa mfano. Wan wawegi, wanyisi kwa mfano. Ma kikao financial year 2023 no kikao 2020